Odhiambo mar odiochieng' mar ariyo nyakorom gajwang' mar dwe mar ariyo gana ariyo prariyo kod auchiel arwakini machiegni chenro en ramany piny waikoni weche manyien ahinya to mag motimore e kaunti ma Kisumu kama jatend piny Kenya William Ruto nodhi tero e chenro mar nyota mar chiwo omenda mag timo ohala ne rawere kendo mag jiwo ngimagi. Mae madhi bedo twak moro nyakorom gajwang' bang' weche manyien ka bende wadhi bedo kanyo gi Faith Baraka en nyano mabende achiel kuom jogo manoyudo omendano mar nyota kaachiel kod FCPA Hesbon Omolo odhi bedo kaka jang'ad rieko. Kisedo omenda makama nyakorom gajwang' samoro ok in kod ng'eyo ne onjiti kode nang'o odhi nyiso ayo makare mabende rawere nyalo keto omenda makama magitigo deyo makare. Gokodwa mbaka poro in kod penjo lai en 236 nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondweche. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne jalup jatend piny Kithure Kindiki ni kik obed kod luoro ni mar ODM ok get leo mare makmane gigeto twak kod winjruok gi UDA. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. Serikal nigi chenro mar biro golo suru mar pay as you earn ne joma yudo sara matin ne 30,000. Kana neno kogoyo omeno katuol mawiye gino go bongo wokoko bedene gino go girungu te kamora moro go girungu nyaka minode. Japuonj moro mane oserutaya onegi gi wadgi ma en japuonj maduong' e skul moro Rangwe kagilaro lo. This is the beginning. For 13 years, there has never been a public transport strike. And we are back until we get the proper audience. Ng'anyo mar jomatatu otimore kidam ka gwenge moko bedo gi ng'ikruok madundo mag wuoth ka moko to ohepo ng'anyo. Jaloko en Lizo Tieno machiegni nyakorom gajwang' nyinga Lydia. Okay, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga okone jalup jatenda piny Kithure Kindiki ni kikobed kod kibaji ni maduon bura mar ODM ok get leo mar jalup jatend piny e twak ma ODM kod UDA dhi bedo godo. Oburu lero magi romo mane jatend piny Kenya William Ruto osidhe omenda mar nyota Kisumu kama gisire tiyo kanyakla sirikand manywanda mar Broadbase. Walter Nyambaga chako rameny piny. Kaulo sikine nyasi mar nyumo omenda ufuko rowere Kisumu e bwo chenro mar nyota mane otakod jatend piny William Ruto. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga otoro ne jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki chadila kendo koni kik obed kod ge kata kibaji moramora ni ODM geto komne no e twak maduon bura mar UDA kod ODM dhi bedo godo e loso sirikal melo 2027. As we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend. Oburu mane ok nyango nyamara wacho noko ne jatend piny kod kweth mag UDA ni chama mar ODM geto lemo kod pok maromre kode e winjruok magidhi bedo godo magibiro loso godo sirikal gino ma jodito osire budho. We are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Magi oyangore lele kinde ma jatend piny William Ruto oko ni sirikand UDA medo yaro bade kendo tiyo kanyakla kod ji mar dongo piny kendo kichore gi chien kod siasa mag akwede mag dho udi mag pogo ganda. Sema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Ati wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan. They do not have an agenda. They do not have a vision. They do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF. Further initiatives
in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs. And I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. I want to confirm to Your Excellency that there should be no doubt in anybody's mind of your commitment to empowering our youth. Judito bende omucho mbasa kod kweth maketo sirikal tesre kagikone jatend DCP Rigathi Gachagua machano bago ng'anyo pacho ka ni owe pepo wiji kod weche mag ng'anyo to ochimre tir kod siasa makonyo rowere kod ngima oganda. The young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements. Who are saying they want to take over the government. I don't see them campaigning anywhere. They are just in one region, in one area. Ndio wanazunguka hapo, lakini rais anazunguka kila mahali Kenya. Hii ndio njia ya kusaidia hawa vijana. Kwa miaka mingi sana, hawa vijana wetu wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi fanya biashara. Ili hali ile kitu wamekuwa wakikosa ni opportunity. You represent the beauty, the energy and the handsomeness of the nation. Sinivyo vijana. So I want to thank the President and his leadership for investing in young people, because when we invest in young people, tutaenda mbali. Our youth are the future of Kenya. And we've been having a difficult time on how we can be able to empower them. And this empowerment, especially the way we have gotten this money and we had financial literacy and mentorship after this PS. Let me tell you, this is going to go a long way. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni obiro chulo ne rawere maya county ma Homa Bay nengo chako ohala mar permit kaka yor jiwo gi madonje ohala nyato mago manoyudo chenro no mar nyota. Bende olando ni obiro chulo ne gi omenda mar SHA kaka yor neno ni midhiero mag midhusi okomono gi dhi mbele gi ohelni mag no weki ne nyasi mar chiwo omenda mag nyota ne rawere county ma Kisumu, nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Governor of Homa Bay, I want to make my commitment as head of the government in Homa Bay that when these young people come to do business in Homa Bay, they shall not pay for any permit, they shall not pay for anything. Hiyo itakuwa juu yangu. Kwa sababu staki ugonjwa ifanye waanguke kwa biashara. Nitalipia hao wote 3,300 SHA yao wakae hapo waendelee nayo. Nimepiga hesabu na niko na kitu ya kuwalipia SHA about 20 million shillings. Hao watu wangu wa Homa Bay hao. Kamachelo Nyakorom Gajwang jatend migao mar omenda John Mbadi olando ni sirikal nigi paro mar wito oko osuru ma induse osach jotije machamo Sh30,000 kadhi piny. Mbadi owacho ni osuru no motesi ni pay kata pay as you earn owinjore gol oko ne jo Kenya ma kwan gi ok tin $1.5 machamo sara makamano. Olose county ma Meru, Mbadi wacho ni ka od bura odok e chenro mage odhi chwalo paro mar chik ne od bura ka bende ogeto neno ni jo Kenya mamoko mayudo osara mantie kind $30,000 nyaka 50 idwoko negi osuru no piny nyaka $25. That low income earners in this country should be given a reprieve. We have agreed with His Excellency the President. He has directed me to take to Parliament a proposal. I'm not even waiting for finance bill to come in June. 1.5 million Kenyans are earning 30,000 shillings and below. 30,000. So we have said government should come for my money and leave the person who is earning 30,000 alone. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. And then there's the next bracket. We are reducing the tax rate for those who are earning between 30,000 and 50,000.
33,000 going up, you pay 30%. We are reducing that also, that bracket between 30,000 and 50,000. So you only pay 25%. We reduce that by 5%. So those who are earning 50,000, first you will benefit because your first 30,000, you pay 0. Then the next 20,000, you pay 25%. We are trying to put some money in your pocket. Obila County ma Homa Bay dhi nyime gi manyo japuonj maduong' e skul primar moro e Kagan e kar chung'od bura marangwe ma iseyo kuom nego japuonj mano serutaya bang' gwandruok bede kindgi e wi kiewo mar lowo e gweng' ma Wikawiti e location magem Sori Kachiena. Aka ripota marwa e County ma Homa Bay abich lero familia mar japuonj mane onegino ywak ni wach laro lowo ne osebedo ka jimbore ma ochuo kelo tho kendo koro yudo ratiro margi. Joseph Owuoth japuonj manodhi rutaya higa mokalo mane onegi kod japuonj maduong' e skul primar moro e Kagan e ywaruok e wi kiewo mar lowo. Koro wacho ni ywaruok e wach lowo ne ochakore chon kendo japuonj makoro ne onegino ne osekata tero wach lowo ne doho. Ywaruok e wach kiewono ne omedo gedore kendo kane ochopo odiechieng' manyoro to japuonj maduong' miseyo gi tim makochono ne omonjo Joseph e puodhono kama ne ochadhe gi ojalo moduogo wito ngimane ka min od japuonjno to ne owuok kod hinyruok maricho kendo ngimane sani nitie kinda Kuruga Sumbi e osiptal ma Kisii kama ne oringe kode. It has been for so long and we know about it. To wange kaka osedhi e court ma case baba no se win. About this one, koka no chakore. Of which obedo ga koshare ga kodwa. Koro for now it is done. Koro dwaro mana ni justice otimre ne babwa obed gi the same fate as my father. Of which mama bakia kata ka dhi follow the same thing. Anna biro kano kabiro na bire liel beno kabiro na ngeni baboto babu wano gocho na on Friday okona ni oyudo na tich moro Homa Bay County koro kona ni owinjbe ni wadhi today on Monday koro ng'isa ni be on Sunday we draft the application. Familia mar japuonj mane onegino wacho ni giseneno matek e wach lobno ma koro gikone to nokelo tho mar japuonjno ka gidwa ni mondo sirkal okonygi mar yudo ratiro mar japuonjno bang' kane osenege kod nek makochno. Ok en gima ber weche lo en mana gima tin ma ji weyo to ng'ato ok nyalo puro. The same thing he has done it severally. There was a time no puro when I was back in high school wapuro kanyo bando gi mama Gokinyi wabiro gokinyi wapuro bando nikech kitambo atuko naishi hapa opuro bando jioni wayudo ko golo bando pidho nia kaka naneno kogoyo omeno katuol ma wiye gi nogo bongo wuok oko bedene gi no go girungu te kamora mono go girungu nyaka minode. Koro wan gi mwakwa family pokwane mondo justice mondo miya yudre. Ruoth marito location magem Sori Kachiena Peter Oula wacho ni bure wach kiewo mar lobno ne osetere doho kendo doho ne dhi golo ng'eto mare wach lobno kochopo tarik 18 mar dweni. Oula ne okono obila mar Angwe dhi nyime kod timo nonro matut e wach nek mar japuonjno mar mako achich mitudo kod nek makochno kana okwayo jopiny mondo oremosgi e kindeni ma nonro mar obila dhi nyime. En gima nochakore chon offices magwa gi mamoko osetemo ka kelo kwe kind jariyogi to kweno ne pok oyudore. But gima duong' madwa na wachi kaka chief en ni sani wach ni ne koro ni e court ma tarik 18 mar dweni case ni nonego be decided. Kana ayudo simu kwa ir japuonj mawadgi Joseph onyisa no Peter Agong ni en head teacher mar Onyege Comprehensive School in Kagan East location. Head teacher mar school en ng'amo dhi school. Taparo nitiere yore mathoth minyalo los godo wach. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jowuoth 16 pod dhi nyime kod yudo thieth bang' kalo e masira mar apaya boma ma Wendo e apaya ma owuok Kawendo kochomo Rongo odiechieng'no manyoro. Jatend obila e sub county ma Wendo Julius Kemboi oyango ni jowuoth mane nitiere
nyamburko ariyo matingo jowuoth oyudo hinyruok e masirano. Kemboi wacho ni masirano no biro bang' nyamburko matingo jowuoth manori kowuok Migori kochomo Rongo no olalo break kendo no tuomo nyamburko machielo mano chungi gi ngapaya. Two motor vehicles, that is a matatu. One was coming from Migori heading to Rongo general direction, and its brakes failed. So, and it's a steep place, so it rammed in a stationary matatu which had 2 passengers, while the one which was coming from Migori had 14 passengers in total. So as a result, all the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued, while the rest were rushed to, with serious injuries, were rushed to Migori. It's a county, Migori Referral Hospital for attendance. Markeka ujukanyukete highway yes keche mamoko markele highway gini da yudo keche mamoko matopake batndara konge kone kata gi jowuoth madho chunga madho loro jowuoth kata private car dene gini ukela jali kama duong' like manotimore Migori. Before kapok gike round about wakwayo governor mokwongo no med ketonwa pumps madongo ok matindo makagaro biro to nyalo ywe kata medo speed oketnwa pumps moko madongo. Dakika ina par koda paga ang'wen nyakorom gajuang bang' sa chiel mamidhiambo chendo enda many piny hero kamana ahinya komedo ketera Mogi TV wakawo yo mokungasingo kao pachu. Elisha Agot wacho ni osiro jatend gi Oburu Odinga kod Nyawa Ng'aya kaka gin kod paro maber gi joluo. Wacho ni wan kaka jokondele wan kod gi 100%. Ainia Owuor wacho Ainia Uko wacho ni entiere kodwa e chenro rameny piny nande maler ewi got Kanyahera. Wacho ni weche gi achiel kachiel kata eno ote mar Mwalimu Faith Mzomo wacho ni oyie gi Mbadi kabisa. Wacho ni makoro Kenya orio Singapore ter kawuono wacho no oyie gi Nyang'. Kata wacho ni Dr. Oburu kaka party leader kiko bed mbele weche mag negotiation otigi jodito mag ODM rwatho ok bed mbele obede gi moro miluongo ni first right of acceptance and first right of refusal makadhi maber to wach ni ayie to kadhi marach to wach ni adage nyaka gima dwaro timre. Mano iluongo ni Mwalimu Faith Mzomo chiwo paro kanyo maleo ne youth leader. Bidaya no kanyo Ustino Yu wacho ni ntiere kodwa ka intie Nairobi gi min gi Esther Yu. Newton Onjes wacho ni joka nyaluo ka mos mage wacho kanyo ni koro koka sirikal neno ni ng'at mayudo salary mar 3,000 ok onego juogi. CS Mbadi gi president wacho ni okang' makamano chal mana gi mikao ka koro ji ochomo campaign. Jopiny wanenuru matut governors omakaluo be gigole nyota margi macha mar sirikal mamalo gin bende gigole nyota maggi ne oganda. Yo matin maen ramany piny kikidhi mabor. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4 Cleophas Oluoch
koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen, Lydia Keyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magojong Friday sukuzo wake. Sapar gina kapaga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET onyono piny ne migawo mar somo kod thieth mondo gol chik ne ute thieth ahinya to mantie Nairobi mondo mi orwak kendo ochiw thieth ne jopuonj manyocha oyudo hinyruok e masira mar apaya manyocha otimore oko mar City Primary. Kutane kod jagoro maduong' Kyle Misori ma otwak e kinde limbe mane gitime skul manyocha jopuonj ariyo tho e masira no. Yango ne giyudo pek e tiyo kod SHA ahinya te ute thieth mapok piny owacho opwodho kata bed ni ne oketie winjruok gi. Judith Omondi ntiere kod ler. Dweche ariyo bang' jopuonj ma pacho ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA, masira mar apaya manyo timore Ngeso tarik 31 ondhunogi kendo golo oko moko kuom rem maneno kata bed ni ne gin kod geno mar tieko midhiero mar thieth. E kinde limbe mar riwruok mar KUPPET timo e skund primar ma Milimani, skul ma owito jopuonj ariyo kaluwore kod masirani, telo mar riwruogni oko ni gibedo kod kinde matek e rwako jopuonj ma oyudo hinyruok kod okumba mar thieth mar SHA, ka bende ginyiso ripot mar japuonj achiel ma yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta ma otieko seche 48 mondo mi opwodh bero mare, bero ma gikone otim kod omenda ma owuok e ofuko, kata bed ni ma japuonj ma ondikore kendo chulo okumba mar thieth mar SHA. We have hospitals that refuse to take some of the teachers. Very regrettable. We have a hospital that delayed the surgery of one of the teachers because of money. That was very regrettable. And I'm therefore asking the Minister for Health to work closely with the Minister of Education and Teacher Service Commission to make sure that during this time of disaster for our teachers, all hospitals are put on alert to treat these teachers. Delayance in undertaking treatment of a teacher who was taken to Kenyatta Hospital, and the surgery took nearly 48 hours to be undertaken. That is very unfortunate. That parents had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. Masirani bende gikoni oyango negi ni okute thieth duto manegi winjore negi biro yudi e thieth ma osemi thuolo mar chiwo thieth ne jotuo ka koro. Jakom mar KUPPET Mboko Milemba omiyo duol mandiko jopuonj TSC tie mondo miyo puodho ute thieth duto manegi winjore ni biro chiwo thieth ne jopuonj. We are also asking the Teacher Service Commission together with the Minister of Education to quickly accredit all the hospitals that have not been accredited to SHA, because we noticed Avenue was complaining, Gunanak was complaining, Aga Khan was originally complaining. So let's accredit all these hospitals the way we agreed with them in the CBA.
ka bende gikwayo mondo mi winjruogni omul japuonj moro amora ma osendikore kod TSC kendo ni kod namba mar tich bed ni osendike kod piny owacho kata otiyo e skunde ma ok mag piny owacho. We would wish at this particular time that we don't need to belabor on what responsibility SHA should take, because all of us teachers are having managed scheme by SHA, and therefore we would wish that by extension even those teachers who have not been registered should have their details taken from the teacher service details in their files so that they become beneficiaries of SHA irrespective of their registration or not. Jopuonj duto ne odar kowuok e Minet nyaka e SHA chakre tarik 1 dwe mar 12 higa ma okalo, kendo ka ne osingnegi yudo thieth makare maonge ng'ikruok kaka ne oriko e ni okumba mag thieth ma okalo. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar weg matatu osingo ng'uko chenro mag wuoth e pacho ka wuok tich nyaka chop sirkal winj ywakgi kendo kawo ndamo mar chik ne jogo ma osebedo ka wang'o nyamburko magi e kinde mag yudo masira mag apaya. Magi timore kinde ma ng'ikruok obede chenro mar wuoth e alwora ma Kawangware okinyi ma kawuono, kendo ochuno jopiny wuotho nyaka e chuny boma ka moko nochuno mondo mi oti kod bodaboda. Weg nyamburko bende okwa sirkal mondo we thuolo moko kuom nyamburko ma giwacho ni omaki odiochieng' ma kawuono kinde mane ging'anyo kod jotijegi. Bende gibuogo ketho riwruoggi mar weg nyamburko ma giwacho ni sani jomoko osedonjore mar ketho dwachgi kaka weg nyamburko ma pacho kae. E apeyni mag Kangemi, Uthiru, Outer Ring, Jogoo Road, Thika Road kod alwora mag Eastlands, wuoth kata kamano no dhi nyime ma onge kod ng'ikruok. Police, the energy that you have deployed today to try and disrupt a peaceful demonstration by public transporters, we would like to see their same energy with the people who have been burning our vehicles and beating up our drivers on the road. This is the beginning. For 13 years, there has never been a public transport strike. And we are back until we get the proper audience that we want. Any matatu that has been confiscated or towed or removed a number plate, we want it released. Any driver who has been arrested, we want them released, because this is the same reason we are on the road. These operations must start and we must be listened. So today it is the beginning, and on Monday we are back, and we know where the government was sending information to counter our attacks. The small group of 2 people who are paid to disrupt and send miscommunication through an organization that we formed, who we are the members, called FPTS. That FPTS, today we have agreed, actually we are going to disband. Imago mag tuke timba dhula mar Leeds United FC joloche tuke mag 82 Ultimate Cup kod gonde 4-2 e apicho choma bang' wuok tuore amodhi ma onge gonde. Bang' dakika 90 ma onge tim mosemulo tok ne nyawadgi, timbego ne opogi kod opija choma e yudo jaloch kama Leeds noyude gonde 4 kata Ska Youth to noyudo gonde 2. Duoko ma kamano nomiyo Leeds loch e tukego kendo miyo gi thuolo mar yudo mich mar siling milion 1 ma ne mich mar joloch. Mane hotelo mano e tuke mamoko, Jimmy Juma nolo gonde 3 kuom miyo Toronto FC loch mar gonde 5 kuom Moling Thie tukgi kod Creative Hands, kendo tieko e thuolo mar 3 mane giyude mich mar siling 200,000. Ka namba 2 ma en Tusker Youth to nodhi dala kod mich mar siling 500,000. Yenye kipa wetu alisave ilituingiza kwa game, so ilitumotivate pia tukajituma. Though hatukuscore kwa uwanja, unaweza vile umeona goalkeeper wetu ako sawa. Kulingana na game nimepata football ya Kenya na grow. Football ya Kenya na grow because nimekuwa hapa game zote all 3 days, all 8 teams within Nairobi zikiplay, and I believe in future if to maximize in nurturing and developing talent to the infrastructures in a way that environment are fit for players to grow.
Piemanda lachiel mara jomani kod ng'ol mar wang' to kod winjo norumo dhiambo manyoro e mbalariany ma Mount Kenya University e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu. Tukego mano oting'o chess, table tennis kod baseball mar jomani gi ng'ol nokelo kanyakla jopuonjre mawuok e skunde mopogore opogore. Weg nyasi no nolero ni nyasi machalo kamano bende otigo de ikruok mar tuke mag piny mangima mochan tugi dwe mar 4 kanoloselo jomani gi ng'ol Charles Waitherero nonyiso mor mare e okang' mamalo matugono sani osechopo. But these games were good, and they have helped us to reach where we are, and they have also given a new opportunity. New challengers have come in the field, and that also offers pressure for the old players also to up their game. Today, you realize for blind chess, most of the athletes are students from high school. They are from Thika High School for the Blind. This is as a result of a project that we are running, where we are trying to promote chess in schools. Actually, this year we are going to have for the very first time blind chess being part of the special schools annual games. Kanyamwatike kidieny mokwongo mar amany piny Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni joluo bed mana mos ka gi strategize for the future. Sani kik rok ni timo mistake mar making decision under pressure. Wacho ni wabeduru mana neutral tok Ruto ka mondi kawa focus kendo watimo reinforcement. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni jotendwa ka romo gi Ruto gimiye agenda mag dongruok kik gisik mani Ruto kumi bila break to dongruok to onge. Thuolo ni onego gitigo mariek nikech hawi biro mana nyadichiel kende. Ano Zakari Opapa mano Reverend wacho ni kaka jokarachuonyo gienkorwe chendo kata kamano por gengelite wi to mar Mikai Dolphin Achieng' Ochere Mayande wacho ni en chief officer migao mar somo kendo bang'e no bedo migao mar awere sirikand county ma Homa Bay mosahenya kuom lalo Dolphin Nyasaye mondo mi hoch makere. Newton Jess wacho ni entie Kanyaluo yudhe oyuto wacho ni en gina bende gimorgo. Morris Apollo wacho ni Oburu Odinga is a wise leader of ODM party. Haya, wayo matinya koronga jonga singo ni twak kendo no ka windows bedo moikore ne twak makamano tingo Faith Baraka ma en rawera kata nyan mano achiel kuom jogo mano yudo omenda mar nyota. Odonjo ni to gidhi timo kod ang'o nyakoronga jong. Be gin kod ng'eyo mar gima gidhi timo gi omenda ni. Kae to bende wadhi bedo gi FCPA Husband Omolo ma bende dhi yawo matut kotenre kod yore mar rawere gi nyalo kete omenda ni kendo ka ginya tiyo kode maneno ni ok okethore kendo ok oti kode yo marach. Magi duto biro manadaka machuoko ya kaya bang' yo mwakaone wasibul girizo tieno waduoko twak mara many piny kikidhi mabosh. Mayewa, wan warumo kapo ni dana boneno niti gisanjwe tado. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Donje piny manigi nyadhi kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel.
Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom ga jwang'ero kamano kuom medo ketera many piny Ramogi TV wadonje tielo mar ariyo mar chendo ni kamana singo ni twak wantie gi wendwa ariyo kamotimo Faith Baraka ma endawera moido mendano mar nyota ka achiel kod jalo nyoch mag omenda FCPA Hasbon Omolo ma wantiere Grace Dukae wachaka achiel kachiel nyake county no ma Kisumu kama wantiere gi Faith Baraka. Faith oimore nyiswani to Ulrini nyekwara mga jwang'ini ng'awa nyingi ng'a hinya kanye machiegni ahinya. Oimre ahinya, nyinga Faith Baraka, an nyage mrai, to adak kai Kisumu. Machiegni ahinya, nyiswa ni to wach mar nyota ni winjo kanye to ni apply nang'o to bang'e ang'o manotimore mogik kama koro ni achiel kuom jogo manoyudo omenda mar nyota.
Wach nyota ne nawinjo kana teach. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na apply, akaniambia umesikia mambo ya nyota hii? Nikamwambia sijasikia vizuri, but akanieleza kopi mna to na yudoni en gima nyalo apply to no apply. I wasn't sure nitapata, but wakati nilienda for training I was really grateful. Baka ikafika mali tukapewa leo na iko so hivyo ndio ilifanyika. Ero kama na nyantiere kumwacha neno udhie training okwange wani en training mane terwa nena mos kaka ni apply tiyodo duoko nango kai to kuru wuok udhie training ne ntiere kanya to ngagini mano train to no train we wiango gene mano temo. Training to ne watimo Kasagam. It was very thorough. It was from morning mpaka jioni. Walikuwa natufunza vitu tofauti kama budgeting, planning, na uzuri pia walikuwa natupea transport kidogo, fare kidogo, ne wachiemo maber. To training knock out 3 days back to back, very intense. Now I almost missed training, but walikuwa napigia simu wanakuambia leo ni siku ya training, kuja. Kabla ya training kulikuwa na maswali machache tulikuwa tunajibu, manakamano. Training no te in kaka rawera ang'o maduong' mane yae godo kasa ni openj gimi nyalo paro mokwongo wabire pachi en ang'o minyalo paro training makamano? Anyalo paro wach budgeting, wach business idea, kaki identify idea ni, kaki identify where you're going to sell, kaki identify the right product, kaki nyalo price, kaki nyalo tere, kaki nyalo advertise. That was very crucial. Sikujua hiyo wakati niliingia hapo. To inseche mane idonje training beni dhi ka isebedo kod idea ni ma gima dwa time biashara koso timo training ni emano omiyo ibedo kod ng'eyo ni mate gima kora dwa timo? Nangi ideas mang'eny. But kana the training I discovered ni one gi formula. Okinyal mana chio and say ati nitafanya hii ama nitafanya ile bila structure. So before the training I had so many ideas but zilikuwa irrelevant. But sasa after the training sasa niliweza ku narrow down kusema aya kwa hizo zote ni hii ndo nataka. Rokamano kapuka duogo kae hir jalony to nyiswa ni to hino en mane itaka mane makore yiero ni dwa timo gi omenda mar nyota? Adwaro timo wach cosmetics. Adwaro uso gi kama lipstick, lip gloss, lip balm, eye pencil, earrings, cosmetics, gears, accessories, and mana settle for. Rokamana hinya CFCPA Hezbono Molo machiegni. Kamana hinya. Winjo lek marawere. Winjo lek marawere matindo. Kendo gin jenzi adieri. Kiwinjo kata ka gitwak gin jowa matindo. Andamora hinya ka winjo ka olero paro manobedo go ka mokwongo no dhi e tiegruok kata mondo mi opuonjre yore monyalo puonjre go ohala gi paro muduogo fwenyo kose dhi kanyo bang' timo negi training. Omiyo en gima ber ni paro maleo manyalo konyi kaka ja ohala matin en gima rowere matindo gi itero gi kadhe. And amor ni process kata procedure kata chenro moketi
en ni mokwongo chenro ni target yawuoyi matindo kata rowere matindo manie kind higni 18 kata 19 nyaka 29 kanyo, ka gin jogo man gi ng'ol gichopo nyaka 35, to en chenro ma geto jogo ma kamoro noreme form 4 kata nokokalo maber ahinya kata ok medo tiegore. Koro ma en chenro manyalo konyogi, but gima duong' moloyo en ni nyaka gibed gi rieko manyasani manyalo konyogi tayo chenrogo. Mokwongo nyaka gipuonjre pogo pesa gi giwegi gi mar ohala. Mano gima duong' ahinya kaka ja ohala manyaka ing'e. Ma kikawo ni koni gige riwa yande ne nitie jathurwa moro niluongo ni Mbayo Roma. En oriwa mwanduge ma kodhi kata mana arambe mar anyuola misolo ne liel, to komi kigolo pesa to change ogolo ni mofukune. Koro sama idwa pog meke gi mag liel tek. Mana ka ohala be kamano. Pesa gi michamo midakgo kik riwre gi mar ohala. Omiyo ang'e no puonjgi ni ber ka in gi account mana mar ohala. To bende nyaka ing'e ni ok icham nyinyo. Ichamo mana pesa mowuok kuom miloso. Ichalo ng'ama opuro puodho. Ok ibi chamo kodhi mipidho. Ibiro chamo keyo mari ibiro koni na keyo atamalo 50 kamoro aduoke mondo mi yuto na omedre. Atamalo 30 atigo e yora mar dak kaka nyalo konyora. Atamalo 20 akung kendo akan. Kendo ang'eno puonj gimoro ni haba and haba. Budget be nitie ka. Nyaka puonjgi kaka loso budget. Ana mor ka winjo ka rawera matino wacho ni no puonjgi kaka loso budget. Mondo ing'e ni to sama ipango budget mari nyaka ing'e ni gino midwa ohala midwa donje. En ni kidhi uso tidhi uso pesa di, to sami uso to ming'iepo go to en machal nade tiloso pesa di. Omiyo budget no kisegoro ting'e kaka itayo wechegi. Machielo en keto rekod maber. Nyaka ibed gi rekod manyiso gigo mitimo odiechieng' kodiechieng'. Ma okang' jomorumo te kia ni timo ang'o tigi kanye. Kamoro nyamor ni uso ineno pesa, to kamoro pesa mineno malong'o kare onge. Kare kamoro nyinye ma ringo koni gi koni. Machielo bende nyaka ing'e kaka igo bei. Nyaka iket bei maber. Nyaka ing'e ni kata kane en mana oduma emiuso, to nyaka ing'e ni oduma gorogoro en pesa di ma atiyogo mondo abed go oduma no. Tadhi use pesa di, taloso pesa di. Omiyo pricing nyaka iket bende maber, ma ok ni ang' ikawo oduma ing'iewo siling kata mana 50 gorogoro tibiro use 45. Kamoro ka ng'ato nyidan gi pesa mang'eny kare kia ni go ohand lal. So mago bende gin gik ma kamoro nyaka ipuonjri. Kato kaka ikungo kata irito pesa ma in go kaka ja ohala. Nitie gimiluongo ni cash flow management. Pesa inyalo bedo kineno ka ng'eny ahinya jogo matimo ohala ma pesa donjo mapiyo piyo. Pesa inyalo neno ni ng'eny miwe ni kata kamoro ing'weny moko itim go gik mamoko mopogore gi kako onego bedi. Kata ichak chiwo gowi mang'eny. Mang' sama idwa dhi wero to koro ionge pesa midhi werogo. Magi gik ma watemo puonjo jogi. Kato nyaka ineni matin bende ikawe kano e kungo. Nyaka ibed e grube ma kamoro nitiere gi arita maber. Makiny kata ka dich moro di, to ok idhi donji te kawo pesa ni mitigo te midong' nono. So nyaka ibed e grup moro ma bende nigi chenro makare. Ma kiketo mwandu ni to sami idware ka nitie gimomiyo idware malong'o ekigole. Ok en gima inyalo chwoe lweti sa ka sa. Mage gik mamiyo bro miyo ohala dongo. To e ohala siling 1 kata siling 20,000 kata 50 nyalo bedo mang'eny kata matin. Otin kitiyo kode marach, ong'eny kitiyo kode maber. Nikech matin ema nyuolore. Ki ikan atamalo 20 imedo ohandino tiboyudo ni kama nochako 50 koro donjo 100. Ohandini osegore piny mochagi pesa mang'eny kata mana milionde to gore piny mapodho. To bende ohandini osedongo mochak kata gi 20,000 kata mana 10. Ng'ato nyalo kata kawo mana pesa ni an adhi mana rito chieng' chiro tawaro diel. To dienda ni kaseware tadhi use kama aloso silinga 500 kata 1,000 wiye. Mane loso mana ohandi. Ikano mana pesa miwero gocha pod okimulo. Kendo chak idhi waro kendo 2 3 kamano to ohandi ni dongo. Kamoro iware kawuono to kamoro nikech in kata e lwasi maber de chiro
beche omedore. Mae gima biro ting'o kendo konyo jowa matindo mondo dongre e yor ohala. Erokamano FCPA. Aduogo iri Faith kinyalo winja. Nyiswa ni to ng'ato penjo kani penjna Faith no oyudo pesa di. To kiseduoko mano Faith, nyiswa ni to ohala mane iwacho mar cosmetics cha. King'iye ang'eni training notimo chien kacha. Biseng'iyo ni to pesa di midhi tiyo godo mar chake. Tang'o gini madwarore ohandi ni mar cosmetics. Ne wayudo 22,000. 3,000 ne waketo mar savings. Tumepata through pochi la biashara. So okay, M-Pesa confirmed mar kawaida. So Watch Cosmetics napango ni kwa hiyo 20,000, 10,000 the Wero to 10,000 moro the rent mar shop abro yudo gi 2,000 modong no to abro timo facilitation godo transport kanyo to kwa hiyo 10,000 ninaenda kutumia kuwero. Nimepanga kutumia part of it kununua lipstick, stock ya lipstick, zingine ninunue lip gloss, ingine ninunue eye pencil. Vitu tu warembo wanahitaji on a daily basis yenye najua inaweza enda haraka. Baada ya hiyo niendelee kukua pole mpaka mahali nitafika. Erokamano nyato benise dhi mi yango kamidwa kete street moro, duka moro, to joduka gi bene no gikwai pesa michulo kuonde moko yudo kichulo rent diriyo kata dichi deposit moro no ginyisi wach ne koso kanyo ne yudo ni chal nade. Definitely ne gidwaro deposit gi rent, but imanyo mahali yenye rent si mingi. Kwa training tulifunzwa inafaa your cash flow haifai kukua negative, should be positive. Sasa kama ni positive, rent haiwezi kuwa kitu kama 5,000, labda ikue 3,500, 4,500. Yenye kikuwa na deposit bado ni 9,000 na kuna pesa bado ya stock. So kwa landlord nimepata mahali hapa Kisumu Central na nimeshaongea na landlord, imebaki tu kupeana pesa na kuingia. Erokamano ahinya FCPA. Iwinjo ni oyudo kumoro 4,500, 3,000. To nitiere nyawadgi moma samoro ng'iyo ni matin ma ok rome kata mana pesa mar chulo rent kako wacho no. Bedo nade ka kidwa kete i town kuonde ma prime. Aparo ni gima duong' en ni oseng'eyo kako dwaro go budget maber. Neno kochako 2022 no ong'e ni nitiere madonje agulu mar keno, nitiere 10 ma odhi wero go. Kamoro okowacho but ang'e ni kowaro 10,000 go ko uso gite kamoro nyalo uso siling 10,000 kata 15,000. Tieno loso kata 5,000. Kamoro mwando mo uso mo ng'iewo siling 10,000 go. Kalore gi nonro mar chiro mantie nyalo bedo ni nyalo rome kata juma achiel. So bang' juma achiel tieno chako dogo medo wero. Kamoro kamedok medo wero ne iseuso kata 8,000 idhi medo matin. Koro stock nitie te medo kamano. So gikone ni ka dwe orumo to kamoro mo uso koriute to en kata 1,000 kata 40,000. Ibo yudo ni mano dhi konye kogolo kata nengo mung'iepo ka en 20,000 kata 5,000 to tieno loso 15,000. Ni pod onyalo chulo rent ne cha, onyalo yudo kako konyro. Omiyo en chenro maber. Kaka wacho chien kacha, onge pesa matin. En mana ni nyaka igo bende kwan maber. Kamoro nyalo bedo ni in e town kama bech rent ni malo. Ber kama rent ni malo ni kamoro bei mabendi uso kata jo ng'iewo nyalo bedo ni ng'eny. Omiyo gimoro ka gimoro nigi benefit ne. Inyalo dhi kama bech rent ni piny to kamoro jo ng'iewo onge.
so mi nyaka tim research ming'eni kama idhieni bende nitie ji mang'eny kaka ohala ina ma nyathi ma rawera no wacho kamoro iboyudo ni kama ya rowere matindo ng'enye kamoro obed kata but college moro inyayudo ni kamoro nyalo use mang'eny kata town kama jowa matindo gi thoro wuothe mang'eny iboyudo ni kanyo kendo nyalo bedo ni maber omiyo onge ohala matin gima nyalo medo jiwego en ni kochako ohala mar cosmetics to nyalo ringo kode mone kosetegno koro bang'e to nyalo ywayo kendo ohala moro motenore kode kech cosmetics kendo dhi machiegni kata gik machalo saloon koro ka en gi kamoro ka space ma kata nafas momiye gi landono bet dit to nyalo keto kamoro ma bende otwang' e wi jowa matindo kata nyimine madwano losne gi wigi kata joma dwano mondo wirne gi poda moro maber to mano bende koro medo yutone mopogore gi mano owerogo cha so tiani skills bende ka en go mano momiyo Nyota project ni ber nikech ok ong'iya ng'iya puonjo ji yor ohala gi miyo ji ohala omedo bende temo tiego jogo manitie gik manosomo ni iluongo ni on job experience mano bende oneno ni to ere kaka do tudi gi kuonde minyalo yudo experience mowinjore minyalo konyori to kendo mar adek en ni prior learning experience bende okonyigo ni kane in go to koro migepe mag sirkal timo ni tiegruok kata accreditation manyiso ni in gi lony machalo kama mae miyo kata ka koro idhiyo manyo kata hola mamoko midwa medo go handini to kiketo kata report manyiso ni in gi tiegruok e yoni to kata ng'ama dwa miyi hola bedo gi chir ni ing'eyo gimidhi timo omiyo nitie gik ma medo jiwo weche mag ohala gi mag joma matindo gi but gima daher medo bende en ni mondo mi lwasi mar go ohala ne joma matindo gi obed mayot jotendwa motelo ne counties wa bende nyalo meyo gi yot kako ni joma nie Nyota program gi koro kotenore gi korka kata mana license mar ohala wang'ado nu piny ok moro mang ka ngigo dhiambo to kanjo obiro fwalo gigegi kata omai obi olorni duka ni achiel ariyo gi maka ma ok otimore mane mabiro konya na mor ni chalo ng'ama owinjo report mowuok kuom counties wa moko ma Siaya ma Homa Bay ni rowere mane program ni gin joma idhi ng'adne gi oko license mar ya ohala Homa Bay hapana winyo mar Siaya but ka Homa Bay otime mano is good so mano dhi konyo gima duong' ma bende kamoro daher jiwo lady en ni gimoro otimore ka ni jogo manokawo gowi kata loan e Hustler Fund ok nya yudo simu mane rawera ni oyudo omiyo en gima ber ka omi kata hola to tem ichul mondo mi ibed gi credit score makare to masani to ok duoke masani to ok duoke en grant but mon joma no default hustler fund koro joma no default Hustler Fund ka koro gidonjo initial screening ka mondo timne gi training to giyudo pek kamano to kamano ahinya duogo iri Faith ni nyisowa ni ntiere kuma ne iseyango mane chake ohandi ni ntiere gimiluongo ni target market mari en mane ntie jok misewacho ni an magi e jok madwaro ni mondo ng'iew lipstick ane gin joma tiyo gin rawere wetena gin jende moko ma nyiri moko ma kadhe bath joma ge midwa uso ne gi Faith students sana students working class nyirima herore nyirima hero gigima kama lipstick so age bracket ma 20 kodhi nyaka 30-32 kanyo kata 35 mano en target market mara okidwa uso ne mine kawan kama Pero kawano Faith ntiere ka ng'ato chako ohala ntie moro ma intiere godo ere plan ma in koma sustainability neno ni chenro ni kata ohandi ok odhi olwar kichake nyalo kata nyalo bedo ni jouso ok iyudo ang'o ibro timo kopo ni yudo challenges machal kod magi apango ni watch savings no
moponjwa, I use it. So I have money yenye kama nimepata profit, si kila kitu nakula. Kuna yenye narudisha kwa biashara, kuna yenye ninaweka, na yenye imebaki juu ndo labda naweza tumia 1-2. Asa sustainability hiyo, kukua tu na pesa kwa biashara yenye challenges ikitokea naweza chukua rahisi anyalo kao and do something with it. Also I do a personalized brand na, so that can be competition I stand out. So oken mara lipstick kende en lipstick ma suti kaka nya jaber en lipstick ma suit kalani, en lip gloss ma di kodi, en necklace ma di body ni kamano. Aero kaka ing'eyo gimidwaro kendo ichalo ng'ama e yor dusruok kanyo intiere gi lony. Sipie ingiyo. Aparo ne owacho kare, kata king'iye wuon kaka odosore, ochal gi ohala moleko mondo mi odonje no. Omi en gima ber, gima nyalo jiwe ka achiel gi rowere duto ma ne opuodhi e Nyota program ni, gin weche 5 motegno. Mokwongo, nitie gimiluongo ni discipline. Kaka ja ohala nyaka ibed gi dimruok e yor ohala. Ohendni mang'eny gore piny ok ni nikech ochagi gi pesa matin, to nikech discipline onge. Iyudo kaka wuoni yepo saa 3, kinyi yepo saa 5, oruchi yepo saa 7, kamoro okiwuo gi customer maber, mage gik mabiro kethoni. Mar ariyo, nyaka ibed gi miluongo ni structure, ma bende oseleronwa kacha. Structure ni biro mi ipogo pesa gi mitiyogo gi mag ohala, kik irew gigi, kik gi. Nyaka ibed gi rekod makare, nyaka ibed gi plan kaka owacho ni en gi plan maber cha, mano biro konyi. Mar adek, consistency, mano biro konyi kabisa. Obiro miyo ji bedo gi adieri kendo kod ng'eyo ni ka ng'ane ka dhiye tadhi yudo gima kama. Ng'ane kowacho ni dhi deliver na gimoro to chiwo. Ng'ane kowacho ni obiro timo na kama to timo. Mano biro miyo koro ji wacho ni kidwaro ng'ama biro miyi gimoro ma ok ogwenyore, dhi mana ka ng'ane. So product michiwo nyaka bed maber. Mar ang'wen, nyaka itim gimo ni reinvestment. Tiende ni mwandu miloso, profit cha nyaka moko doge ohala. Nitiere duol moro watiyogo ni 50-30 rule, 50-30-20 rule. Tiene atamalo 100, kaw atamalo 50 duoke e ohala. Kaw atamalo 30 konyrigo e yor dak mari mane modonjni e yor konyruok. To atamalo 20 kan mondo mi okonyi odiochieng' moro machielo mane investment mikinyakete haba na haba, kata ka in gi sako mentie to biro konyi. To mar 5 mogik ni med puonjori kineno mabeyo gi ma okonego tim mondo mi samitimo ohala en experience, ochalo class. Ineno mabeyo, bendo puonji kako onego iwuo gi ji, kae mibiro rade gi jogo ma kamoro duon gi rach, ma kawuoyo ni tinyalo duoko gi marach, to nitiere chik mone customer is always right. Koro ineno ni dimbri, koro ibedo gi emotional intelligence, in ing'eyo gimidwaro. Koro kik ng'ato bi bani wach ma koro odiochiengi okethre, mano ok ibibedo ja ohala maber. So nyaka ipuonjri gigi tetete, nikech kama idwa timo ohala ka ibiro rado gi dhano aina te, ma ka ok iikori kaka ibiro deal kodgi, to miyo chieng' moro ibiro ketho kamoro gima nyalo konyi. Mano gima nyaka ibedgo, kata ibedo gi duol maber, ibedo jalomba maka ng'ato biro ire to inyalo uso ne maber. Mak mane kik ibed bende mamuol kata malenient ahinya, ma ang'e miyo ng'ano koni nono miya gina biro chuli. Inya end up ni ichiwo mwandu gi gowi mipodho handi. So kanyo be nyaka ibed gi balance, ema wacho structure chabe. Omiyo mano ka gitimo to ohala gi biro dongo. Wan gi story mang'eny mag jogo mano chako matindo tindo, mana matin, to gikone odonga donga to mana reinvestment ma wacho cha
ni kawuono ka losa 30,000 tako ne 30,000 ni apaga bich aduoke wala apaga bich modongi wakao apar moro agone denda mos akonyra go atim ga chela rede kaka konyora to modong adhi akan mane kibro dongori maber. To kamana nya Faith nyiswa ni to awinjo ki ichano ka kidwa timo handi ni to okin mokwongo mabro bedo ni uso cosmetics kina ngeni kuonde medhi use bentie jok moko mabende uso ang'o medo tiyo mopogore gi jok mamoko mondo mi yua customer giwach ni kidwaro lipstick to chom mana ir Faith in Kisumu many mana Faith idwaro necklace many mana Faith ang'o medhi tiyo mopogore mar yua customers kendo ng'eyo keto gi ng'eni in ma intiele kod real deal. Erokamano Lydia. Apango timo personalization. Kaka ne nawacho, it's not just ami lipstick, also ni lipstick. Angi to aneno lipstick nani. Onyalo digi skin tone ni koso kunyal. I know for the men it's French, but for my target market, apango kamano. Achiwo lipstick, achiwo cosmetics ga in mind of the customer. Kako chal, kako duaro, ematimo. Oka, I'm not siuzi tu, so hiyo. Rokamano to tudruok gi customers mari bro bedo nade. Ibro bedo gi jok makonyi tich koso imitudi kod gachiel kachiel to gin ng'eyo kara skills mage migole training cha mar konyi wuoyo gi customer. Iwinjo ka FCPA wacho ka ne kikibed bende ng'ama samoro iye wang kato be kikibed mamuola ahinya. Ere kaka idwaro handle customers gigi mondo neni odhi oduogo kata bende okiwe onyori ahinya to bende seche modhi cha odhi kodi e pache ni nyaka oduoge e duka nini bedo nade ka? Kachako to abro timo kenda kozen ohanda until nifike mali nitakuwa na watu wengi, but adwaro advertise TikTok kata social media pages gima timo to wuoyo gi customer to en gima ango natural cause ahero gima timo, ahero neno nyiri becho kama wana glow, kama wanakaa vizuri. So kuwarembesha si kitu yenye inaweza kuwa ngumu kwangu, kuongelesha pia kwa utuliza pia ni kitu najua kuna vitu lazima nijifunze nikiendelea, but angigeno abro nyalo. Aero geno ma intiere gono to kotende kod lek magi winjo ka FCPA wacho ni nitie stimo gik sama ka in ja ohala to dier mar bedo je gik motenre kod beauty kaka wacho ni idwa ng'iewo lipstick, idwa ng'iewo weche mag necklace kaka iduso joma mine kata joma nyiri. Ere yore midwa yaro godo handi ni idwaro extend yo mane be nitiere paro moko misebedo godo ni to chieng' moro kata lek moro ni chieng' moro kopo ni amedora onda ni obet maduong' abro uso kendo magi ma be nitiere lek ma nitiere godo Faith? Yes, definitely. Angi lek mar yao saloon, but oken saloon kende, saloon ma iluoko wi isuki to joma hero wigs bende akonyo gi to gi makeup keto lashes gi keto gik ma urembo, but sasa on a bigger scale. Adwa reach at a place where anyalo bedo gi a big space ma client onyalo donjo afanye nails, atengeneze nywele, aweke lashes, manicure, pedicure, yote afanye kwangu before atoke. So anaweza ingia kama hajajitengeneza lakini akitoka ako sawa.
Erokamano nya Faith, ahero ni nitiere kod lek mano nyiso ni adieri omenda no kitiyogo maber lek no bro chopo kare. FCPA ma en chenro mabende wasene kinde mokalo ka sirikal keto Youth Enterprise Fund nitiere moko mano osebede kinde mokadho. Tuoche gi nodhi molal. Ang'o mowinjo bed ni timo ng'anya gi sirikal mano ni chenro ma kama adieri okonyo joma yude? Erokamano ahinya. Aparo ni gima nyalo miyo chenro gi obed ma sustainable, ma nyalo miyo bang' kata mana higa moro achiel kata higni 2 wawach ni dhano kata mana ochopo 8,000 mano omi pesa mar nyota ni atamalo kata mana 40 mar jogo tieni dhano 4,000 ohandgi pod dhi nyime kendo gidhi nyime gi ohala mane gichako. Dwaro ni sirkal omed wuotho kodgi kanyakla, nyaka gimed ka gisiko gi luwogi, kik bed abeda ni no miwa pesa koro sirkal odogo chien. Nyaka koro kalure gi migawo mar sirkal mar MSME gi counties wagi gimed luwo ni to jo ohala gi dhi nade, bende nitie kuonde ma gin gi ng'ikruok ma gidwaro kony mondo mi gigo tegno. Ochalo mana kaka kipidho yien, nyaka imed olo ne pi kodong momok maber, bang'e to biro dongo kende. Adieri makende ni chenro kata mosebedo chien kata Women Enterprise Fund kata mana Hustler Fund, nitie joma osedongorego mak mana ne gin atamalo matin. Thoth ji yudo ni ok gidhi mabor nikech puonj kamoro ok omiu makare. Gima mor go gi nyota ni ikuongo ikawi ma puonji mondo ing'e ohala ni timo nade, ere kaka ipogo mwandu gi. Omiyo mana achiel kuom gima miyo chenro ni dhi nyime. To kik orum gi kawuono, imed parnegi, imed luongi, kata iloso ne gimiluongo ni focus groups kata mana e ward kacha. Ka un jonyota e ward achiel kata mana dhano 20, be nitie thuolo ma ubede piny ugoye mbaka, ulalru kaka ng'ato ande dhi. Mano biro miyo umedo jiworu kaeto ubiro puonjoru kaka unyalo timo ohala. Mak mana ni pinyni nitiere dhano ma bende kata imigi amiya mwandu ni ero ng'ato mi marom dhi tima, to kata mana muma iwacho ni nitie joma nomi to en okawo mare to oikelo, nitie mano dhi okawo mare modhi timo ohala momedo, to iyudo ni ng'ama ne mor mogik ne en mano iko mare locha ni ruoth nang'e ni nyalo biro ng'ama ger gir na kano kama, to ng'ama noparo mariek cha kendo nomede e kaka idhi med joma dhi tiyo gi margi ni maber. Gine grant mar nyota ni en mana ranyisi ni opuonji kaka inyalo timo gimoro. Kinyalo kawo basics gi madonji ni maber, to ni koro gike okang' ma kata ka koro dhi e bengi, to bengi miyi pesa. Gima kamoro jowa ok ong'eyo, bank ok miyi pesa ni in gi pesa gi moko kata in gi security ni an gi logbook kata an gi title deed. Bank miyi ni paro ma in go mar ohala ni, ben paro makelo ohala, nikech title deed ok nya chulo loan, to logbook ok chul loan. En ohala mitimo ni, sa idea business ni ema chulo loan te mag dongore. Omiyo ka rawere wa matindo gi oketo pachgi e gik ma owacho ne gi kasi gingi motegno ka, to an gadieri ni gibiro tegno. Gima sirkal nyaka tim en ni otim tudruok machiegni gi jolony ma medo jiwo kendo support jowa matindo gi mondo mi otimnegi monitoring kendo mondo mi omigi gimno ni support ma ongoing, mondo mi paro ma kamoro nyalo gwenyore ikonyo gigo. To jogo ma bende ni e counties kata motelo ni counties ma rowere gi dhi time ohala bende nyaka bede kata gi dashboard gi moro ma in kaka jatelo ma governor, in gi waziri motelo ne migawo motendo gi ohala, kawe nyinge gi imi bende waziri obedgo, so that gine ni to ere kaka wamedo jiwo jowa matindo gi, mano be ka gibiro medo dongore. Omiyo en gima nyaka watie kanyakla. SPN nitiere paro moko mawuok ni kar mondo sirkal ne kawo pesa ni kete lwet rawere modhuro ma ok ging'e ni gin gi were mar ohala kata wuoyo, ni ang'o mane mono sirkal kawo omenda gi loso go kambi kata factory moro to kawo rawere gi to gindike iye ka. Ere pachi wachne? Aparo ni para inano okane ka embo bera gima mono kawo pesa mamoko to kete kambe
mondo ger mondo bi ondik jowere mamoko onge mano bende ni manatie to maendi bende en chenro maber nikech ng'e ni Nyota program ni ochalo gimokwongo go tarubin ni wachal nade kaka jo Kenya. Nitiere jogo manoko kalo form 4 tieni their skills level ochope rang'iny moro. Mar ariyo gine higa chakre 19 kae nyaka 29 jogi onge tich ka to tiegruok malong'o bende onge omiyo gin monego gibede migawoni. Ok oulo ni sirikal pod ok med jiwo chenro mar kelo tije to bende nyalo buok ni ei program mar Nyota ni obiro kelo jo wego hala mabiro ndiko ji mang'eny moko to biro tho nikech moko nyaka bi tho nikech dhano nigi were mopogore to mabiro nyak mabed motegno go nyalo dongore mandik ji mang'eny mak mana ni ma ok onyiso ni sirikal koro owendi ko ji tije nikech nitie rowere modhi nyaka university ma bende ng'eny pacho ka maonge tije madwaro tije ma bende ywak ne geto dak migi so gimbe nyaka los ne gi lwasi makare ma gimbe ginyalo dongorego. Gima duong' moloyo ni sirikal nyaka los lwasi makare makelo ohala. Lwasi makare ni en ang'o? En ni sirikal nyaka duok hola ma giholo pacho ka mamono bengiwa miyo jowa matindo gi ohala. Sirikal nyaka neni to license kidwaro mar ohala otek marom nade dongi nyal gol sigingi kata gik mamiyo yudo license mar chako ohala bedo matek. Samidhi e bank tidwa ni ichul ata mala 15 mano mono ohala. An kaka ja ohala kana adwaro ya ohanda mondo andik rowere 2-3 modhi skul mosomo koro bedo na matek nikech kadhi e bengi tayudo ka interest ni malo. Magi lwasi makodwok piny to koro keto nafas maber ma sirikal nyalo ting'o go jowa malo. Kata mana thuche wakidhi counties wadek mane koro ni Kisumu e Nyota program onge gimipuro thuro kuro malo Pamba. Gima pod mono sirikal kopogore gi chenro ni mondo bende chako duogo mak migawo mar Pamba ni mondo mi bende jowa bende pod yuda yuto kuonde makamagi onge. Omiyo magi gin gik ma sirikal nyaka bende donjo. Omiyo iywayo koni to iywayo koni. Jomoko wacho ni you walk and chew gum at the same time. Ma oringa to joma pod wawe chien ma bende onego waringo ka bende wang'iyane to ere kaka wakonyogi. Samoro gam nyalal gi pachi michwany tiendi. Kora mga juangwan kanyo ngi osipie kwa tiko toa kafe itami thuolo mogik wachie wach mogik kabende advice kati miora were pachi koten record chendo ni modhi chako matimo hala obo manyi kendo Faith Muraonye nigi kanya go hala koro wine tarubin marwa. Watchman ange watch mang'eny but anyalo nyiso ani wabet gi discipline kako wacho no kawacho tukianza kitu tusianze na tuwache. Tukianza hata kama ni kidogo, hata kama tumeanza na stock ya 5,000 ama 10,000 haba hujaza kibaba. And amor watch Nyota ni cause abedo gi lek but kaneno aonge capital to angilek mang'eng. I'm confused but sai one gi training one gi capital no waonge excuse. And I met very many people vijana tofauti and I believe tukikuwa disciplined na hiyo consistency tunaweza toka uko chini wanyalo woke Islam to wabedo people. Yeah, so that is all, Lydia. Thank you. Hero kama na nya Faith wakuoni haya ber kichako handi wabro manye dukani kanyo mondo wagoye mbaka wang'eni tisegi kanya CPA wach mogi kwadhe second predict. Wach mogi kadwa wacho ni amor gi chenro mar sirikal mar Nyota ni kendo amedo jiwo rowerewa matindo moyudo kony kalure gi grant mar chako ohala ni giti kode yo makare. Bende amedo jiwo sirikal ni omed loso lwasi mar ohala mondo bed mayot. Amor ka winjo gima Migosi Mbadi kawuono wacho ni jogo ma msach gi ni piny idhi golo oko negi ushuru ma gichulo mondo mi gidong' gomenda ma ginyalo konyorego.
but mamora moloyo en ni sirkal nigi chenro makoro miyo ng'ong'o wang' e mwandu mwachoko kaka ushuru odwok piny, nikech wadwaro ni wachwal wechewa mag dongruok madongo mayawo piny kwatiyo gomenda mantiere kaka infrastructure fund gi sovereign wealth fund. Mano bro yawo lwasiwa mar piny ka kendo bro konyowa. To maduong' moloyo en ni sirkal naneno report headline kawuono ni higni 3 mokalo sirkal ne tiyo gi atamalo 47 mar pesa mochoko e chulo usuru mar msara mar jotich. Kawuono en atamalo 40. Tiene ni wane apaya makare mad gi med timo kamando mondo mi wakonjowa, nikech population mar Kenya mang'eny gin rowere matindo gi, kik wiwa wil kodgi. Wasechako gi matindo manie higni 20, 19 nyaka 29 gi, to kik wiwa wil gi mabende otiegore mosomo mariek mabeyo mabende ywak nigi to gidong' oko nang'o. Omiyo nyaka wawuoth gi jowa gite. Rokamana nya FCPA kuom thuolo mari mano kanyo en FCPAs monomolo ambere ni wang'iyo go yore marawere gi nyalo keto e tim omenda gi keto gi tich mondo mi okony gi. Geno marwa Nyakwaro Gajwang' en omenda ni mar nyota idhi tige yo makare maloko ngima rawere. Rokamanya Faith Baraka koya e kaunti ma Kisumu, achiel kuom rawere moyudo nyota kuom thuolo kendo kodwa mbaka orom kendo sade ke chendo maro imore nyinga Lydia. Okay, oritu masane. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario Nyakwaro Gajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek Nyakwaro Gajwang'